Kuom thuolo mar higni 2 koro, jodak ma Siombe, Kimaete kaachiel od bura ma Bumula e kaunti ma Bungoma osebedo ka chandore nikech nok mar pi maler, ahinya e kinde mag oro, ka giwacho ni gisebedo ka giwuotho ndamo mabor mar dhi manyo pi. Jodak kotelnegi kod Elizabeth Wachana nolero ni gisebedo e gombo mar yudo pi maler, ka giywak ni arita margi bende ok ber e seche ma gimondo kogwen ka gidhi manyo pi. Bende giwacho ni nok mar pi osenyayo rochruok mar arita kwe e alworano, ka gipuoyo ndamo mar jaod bura ma Bumula Jack Kwamboka ma okaw mar loso fereji mag pi mosebedo ka kethore kuom thuolo malach. Kuom jochung' ne chenrono mar dongruok e kachung' od burano ero, Paul Sisize okwayo jodak ma kono mondo oti makare gi pino. Mita karibu 100 wakitafuta maji, lakini leo hii nina hakika wamama wamepata nafuu, watapata maji hapa, kwa sababu mbunge wetu vile aliona wamama vile wanaumia na akaamua kuyatengeneza haya maji. Hii maji itatusaidia, itafanya kazi zetu kuwe rahisi. Sisi kama wamama tunatumia maji kwa wingi. Tuko hapa na biashara hapa kwa hii center. Tuko na biashara mbalimbali, tuko na mahoteli, tunataka maji, tuko na wakazi mahali hapa wanahitaji maji. Kwa hivyo tunashukuru tu mheshimiwa. Migao masomo koro yango ni nitie jopuonjre mabandia mahao milion 1 ma sirikal osebedo ka chiwo negi omenda mag somo ka iem nono